Ageno ni dio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Nyaka ne wachak chenro ni bende sefwenyo ni del nitiere kod fuoni mang'eny. To fuoni gi pono ni gi ok dhi maber to del duto te nyalo bedo kod chandruok. Bende kata litini matin ka pono ni nitiere kod chandruok to del duto te nitiere gi chandruok. Emomiyo amor mokalo ni kauga thuolo kendo bedo piny wago mbaka waneno kaka wanyalo rito dendewa e yo makare. Thuolo ber mokalo adwani mondo mi arwak wendowa kendo daktari. Daktari mohero ahinya osebedo kokonyowa mang'eny e penj laktar ka obonyisowa nyinge en wuod kanye. En laktar molonye weche mage koka ketho kinde wadhi nyime kod twak. Machiegni daktari e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth, koro an iluonga ni Dr. Primus Ochieng, dala kucha Nyamasaria Makano. To kae an daktari mathiedho tuoche mag kansa, athiedho tuoche mag kansa gi stima to gi yedhe mag chemotherapy gi yedhe mokogo. Koro atiyo Kenyatta dogo osiptende ma around Nairobi ka, puonjo bapuonjo university bapuonjo daktere ma kata koro wadhi retire to wabedo gi daktere ma nya konyowa be. Erokamano Ruth. Dakteche bende retire ga iwinjo ka koch ni once a doctor always a doctor. Nyaka retire. Kata Yesu no retire. Mano en Dr. Primus Ochieng, wadende gani our very own oncologist, en laktar molonye thieth mag kansa, ma bende ji mang'eny wacho gani ok en tuo maber ahinya to daktari nyiso waga chenro ni pile pile ni pono no fwenye chon thothne ithiedho gi. Daktari kawuono adwani wang'ie kidieny machielo mar kansa ma bende pok wamulo, kansa mar obo. To kapok wadonje kansa mar obo, adwani mondo mi wang'i kako obo chal, tijene motiyo, kae to wadonjo e kansa mar obo. Obo en fuond dhano ma duong matije important kabisa. Oboni ema kao muya ma oko to tero iyi kucho to ikao gimiluongo ni oxygen mondo donje dendi, aeto golo kendo muya mane osebedo gi chafu gi carbon dioxide ma ok idwar e dendi, ma kowe dendi to nyalo hinyi to golo oko. Koro mondo otim mano en gi tubes ma kao muya koa oko titero iye mos mos kiyweyo iye gi oko, aeto kosedonjo iye kucho tikao oxygen no, aeto igolo carbon dioxide no tiketo to wuok samiyo iye gi oko. Koro en fuod dhano ma nigi tich maduong' kabisa ma ok inyal bedo dhano ka ionge gi obo, nikech oxygen e gima miyo watimo gimoro ma e dendwa. Kata neno masani waneno, kata mana mondo atim nyaka mo, adwaro oxygen nikech oxygen ema fuonde ma denda tiyogo kaluwore gi glucose ma dendi no mondo ibed gi nguvu, mondo cells ma dendi oti kaka nyalo tiyore. Ma obo nyaka rite yo makare. Kabisa. Oboe wantiere kod oboe ariyo, maka ponono ni achiel rach daktari. Inyalo tiyo gachiel koso obo to ka obo sensitive kabisa ma ka achiel okethore to nyaka achiel chak chandi. Lakini nitie jok mose gol manyalo tiyo gachiel. Lakini kata kitiyo gachiel ok ubi bedo ma in gi nguvu kaka ng'ama nigi ariyo. Opogore gi kaka nyarogno minyagol ma kata ketni kuom ng'ato machielo, kata inyatiyo gachiel to pod ndhi adhiya mbele gi ngimani ma kawaida. Kansa mar obo en fuon ma nigi nengo mokalo e del, mana kaka daktari opimonwa. Wantiere kod oboe ariyo, waboneno picha maber mokalo ka amanyiso kaka oboe chal gi kama gintiere e del, nikech seche madhi nyime kod chenro ni bende ing'e dendi ni iye kare chal nade, obo nitiere kama chal nade. Daktari wacho ni muya donjo kendo wuok kokalo kuom obo. Wantiere kod picha maber mokalo daktari mar obo gin oboe mag dhano kaka nisewachonwa cha. Wadonje twak kansa mar obo. Kansa mar obo. Koro kansa mar obo en kansa namba 1 e piny ngima. Nikech kansa en kansa mikele gi ndawa. Pinywa kae ji mang'eny ywa ndawa ahinya. Kiywa ndawa, jok ma ywae kuom seche matin. Thoth ji chako ga ywa ndawa ka gidhi e secondary, kata ka gitieko primary, ka gin e party aeto giweyo. Ma luwore nikech kaka climate marwa en ber, koro pinje ma loka kuchucho ma pinje mang'ich ji tiyo gi ndawa kabisa, nikech ji banjo ni ndawa no omiyo ji company, kendo smoke ma ndawa no nicotine no be stimulate ji, kendo miyo kitiyo kode, nitie jok ma kutiyo kode to koro winjo ka piny ng'ich, winjo ka piny koro mor. Koro kae en ni kansa ni en namba 14 e pinywa maka, to pinje maloko to en kansa ma namba 1 nikech ji tiyo gi ndawa kabisa. Pinywa ka kendo pogore nikech loka kuchicho jok manigi kansa ni thothgi gin joma chuo. Nikech joma chuo madho ga ndawa molo joma mon. Pinywa kae thoth joma nigi kansa ni gin joma mon. Long'ore mna ka joma
losore gi namba mar joma chuo ok opogore ahinya to thoth mine ma nigi kansa ni gin mine ma tiyo kaka in Ruth ka ok giti gi ang'owa gi yien ka gitedo gin jok modak e town ikgi thoth ne gin kachakore kar 30 ka kar wach ni 25 30 ka kadhi nyaka 50 wanene ka beto ng'eny kanyo molo kata chuo kuom igano wang'e ni kata kae be pod wayude kuom jok matiyo gi ndawa osetiyo gi ndawa higni mang'eny kabisa lakini thoth jok ma wayudo gi kansa ka mine mapok notiyo kata mana gang'o gi ndawa no e ngimagi. Debe ni ang'o momiyo daktari? Mano pod research dhi mbele. Chon waparo ga no nya bedo ni en yien ma ji tiyogo sana. To wayudo ni kata mine mo ok ti gi yien magin professional women modak e taonde kata mana kaka Nairobi matiyo mana gi gas kata gin gi jok matiyo ne gi e ot pod yude. Ma enena gima wacho ga pile pile chani kansa ochalo ga opogore tinya yudo ni kata Amerika kucho kansa ni kele kendo beto opogore gi kansa moyudo Afrika kata ka Afrika ka yudo ni North Africa kucho moting'o Warabu beto opogore gi joma yudo ka Sub-Sahara kaka ma wantiere Kenya, Uganda, Tanzania. Koro mane pogruok mar kansa mar obo maneno ko nigi pogruok kuom joma wasungu pinje manigi pesa kaluwore gi pinje wagi makaka mag East Africa mana kata Central Africa ka pod wanene kuom jochuo ndawa be kele gi gik moko be kele to lakini pogruok no en gima ji onego ng'e nikech ng'ama mine samoro nyapa ni en kansa mar joma chuo to kendo joma chuo en kansa mar joma madho ndawa. Hapa ni mano en twak maber ka oganda ochike itgi kaka wamedo sudo daktari pod wabo medo sudo kendo wabo medo donje iye mathoth in kaka laktar molonye weche gigi weche gi debe ni ang'o matimore momiyo gik ma kamagi nitiere kata odoko ni pachoka en namba bori wacho ni namba 14 e pinje moko en namba 1 to wayudo ga kata namba 14 nyalo ga idho mos kabisa namba 1 koro kaka oganda jo Kenya nitiere kaka wanyalo timo mondo mi kik ochope namba 1 wageng' doga piny man wabo dhi chope kan wadoje e twak isipi mono kata gino mathoro kele statistics medicine yo kaka chal nyisa go kuom rawere ok ong'eny ahinya nikech ka research wacho ni mondo iyud kansa mar obone ka en ndawa mokele osebedo kitiyo gi ndawa kadhi kuom igni 20 timadho ga paket achiel odiochieng' kodiochieng'. Koro en gima biro mos to ng'ama osetiyo gi ndawa kabisa. Thothwa ka jok ti gi ndawa mang'eny ahinya kaka awach ni Nyanza jok ti gi ndawa ahinya Central Jibet tiyo gi ndawa ahinya koro en gima kawo igni mang'eny koro ka ng'ato madho ndawa onyalo yudo lakini onego madhe kuom igni mang'eny. Jok ma madho ndawa thothgi mondo madh ndawa kuom igni 20 mano kane chake ka in gi igni 20 ibo yudo igni 40 ka koro in gi risk nya yude koro wanene thothne ka en kuom jok ma igni 50 nyaka igni 80 e jok mosebedo gi ndawa ma yude e igni go. To thothgi gin jok machuo wasebedo ga kod kidienje mopogore mag twak mag kansa dok wacho ni samoro nyalo ringe remo nyalo ringe anyuola maroboni kata maroboni nitie gik moko mwang'e ni kwawe wach ndawa ni kata ng'ama odak gi ng'ama tiyo gi ndawa ni nyalo yude. Achiel mar ariyo mabe oseneka notimore kabisa en jok ma nigi mabedo exposed gi gimiluongo ni asbestos. Chon ing'e ni ute ma nigero ga chon nigero gi ilongo ni ok mutafari ing'e ka asbestos chal asbestos man chinok ti gi opanga nitiyo gi asbestos no asbestos no sayud ni kokete malo kanyo to ng'injruok mare kalwar piny kaka koro ti kodonje i oboi nyalo mi kansa. Jok mosebedo gi TB jok mosebedo gi TB onego ng'e kabisa nikech TB en tuo mabiro mos en bo ketho ga obo en bo nyalo mi yud gi kansa. Jok mosebedo gi asma onego ng'e kabisa ni ka bedo gi asma mang'eny mok thiedhre maber giketho obogi to kendo ginya bedo gi kansa malang'. Gima sayudo ni jojwa kariwa mang'eny kabisa ok protect themselves. Jojwa kali ka jok matiyo gi mafuta jok matiyo gi loso kata mana rangegi chemicals kaka rangegi chemicals kaka mafuta chemicals miloso kwa giloso kaka sufrieche gik makamagi chemicals go nyalo kelo kansa no be
Kendo wayudo ka jok matiyo industries manigi dust mang'eny, kuonde ma smoke mang'eny, bende nyalo yudo kansa ni. Koro magi gik maneno ka ng'eny sana makelo kansa ni e pinywa mar Afrika. Kiyudo pinje ma oko kucho bet opogore kabisa. Jok yudo ka gin radiation, gin gi gimoro miluongo ni random, wan onge gi gas moro miluongo ni random no. Koro kuonde mopogore opogore gik makelo opogore. Aeto kendo wayudo ni kansa ni bet ng'eny jok ma ka higni osechopo 60, 70 kata ka ok iywaga ndawa 60 kadhi malo inyalo yudo kansa ni yo mayot molo jok ma pod nyawereri. Koro magi gik maneno ka ng'eny makelo kansa ni sana. Mang'eny ne bende pok otim nonro ni nyalo bedo ang'o nikech kaka kama bende mako godo ga daktari ani kaka joma mine nyalo tiyo kod thuolo marom kod joma chuo dawa titiri kod thuolo mamalo mar gamo kidienje mar kansa ok oti gi yie titiri kod kabisa. Koro ne ng'ata nyalo yudo kansa ni. Ji mang'eny bawacho ni an pok aywa ndawa, pok na bedo kati adak e ot manigi asbestos, pok na bede katiyo industries kata mana kambe manigi chemicals machal, to ero an gi kansa no. Kansa mar oboe, daktari mori nyalo pimonwa ni othoro mako oboe duto te koso nyalo mako achiel to we achiel. Thothne omako ga achiel. Omako achiel to nyalo achiel no modhi e machielo kendo. To ji mang'eny kabisa omako achiel. Nikech sama osemako achiel monya matin, ka oboi ok ti maber, iyudo ni ok inyal wuotho, ok inyal yueyo mang'eny. Koro thoth ji kosechopo e stage no, chuno nyaka gibi osiptal. Kosemako achiel. Kosemako achiel. Thoth ji wayudo achiel, lakini jok moko dhi momak nyaka machielo. Momak mar ariyo no. Jok tete bedo gi kansa koro. To thothne ni maro achiel koko dhi machielo. Erokamano ahinya. Maponono ni oyude chon daktari. Debede ni inyalo geng'e mondo kik odonji. Inyalo chango, ji chango mang'eny makoyud kapod otin ithiedhi michange. Nago mondo iwinji iwach line no mondo mi ijiw jomoko nikech kiri thothne kwago ga mbaka mag kansa kaka ji chugi jok iwacho ma ochalo kansa amora kata kansa ko kapod otin koko chakore mothiedhi maber ichango. Sani nitie ji mang'eny mosebedo ka chango kata gi kansa mar obone kata kansa moko. Koro luwore mana kamo oyude to kako thiedhi. Mokari oyude kapod otin to thiedhi ombe. Nikech nyalo yude kapod otin to thiedhi marach onyalo medo kata thiedhi mok oromo thieth manyalo chango tuo no kata chango kansa no pod onyonya. Oyude chon to ko thiedhi maber kata ok oromo wabo mona kar thieth kanyo ka ngwacho kar thieth ni ere kaka inyalo makade chanade mano wabudhi godo nyime. Pimwa Dr. Chin. Wantiere ga kod kinde jadi mar kansa kose en kansa mar obo kansa mar obo. Kansa mar obo thothne en kansa ariyo. Kansa obo gin kansa ariyo. Nitie moro miluongo ni non small cell to gimoro miluongo ni small cell. Man to koro nyingo bedo matek. Koro achiel ma small cell ni en ok ng'eny ahinya. En jok mayude na jok maywa ndawa. To machielo small cell. To non small cell iwacho ni large one. Thothne en jok mayudo jok mok madh ndawa kendo ne thothne mayude kong'eny e pinjewa koni. Kendo en mayudo kong'eny kata kuom joma mine ma yudo ni ng'ato nok madh ndawa ike 30 nyaka 50 o 40 ochako fuol to ni en gi kansa. To gin ok ng'eny ahinya. En mobeto ng'eny to small cell no en mobeto tin kabisa. Aneno ka wantiere kod picha maber mokalo erokamano ahinya neno ka ne ogandawa mondo mi onene. Daktari wacho kacha ni non small cell lung cancer kod small cell mana kaka daktari osebedo ka pimonwa osebedo kowuotho kodwa. Ma en chenro ma nitiere kaka en interesting matin. Gimomiyo en interesting nikech kare ng'ata nitiere kod thuolo mar yudo. Ok iwacho ni ano kamadh ganda, ok iwacho ni ano kadak asbestos, ok iwacho ni inyalo make amaka. Bende tinde wawacho ni kaka kansa dwa bedo mang'eny kabisa. Wan gi kansa. Wawuotho kode. Pok owuok. Jok moko bo wuok, jok moko wuok. Nikech ng'eny en be tuo mabiro mos. Koro en ni kiminyo ka gimoro tangi nego cheki. Koro en tuo moko nyalo luoro. Nikech opogore gi tuoche mang'eny, inyalo yude yore mang'eny to kendo kidienje mang'eny. Na jok mapate, kansa no jok mamine ma gi nuns, nitie kansa ne kuom nyithindo, kansa makana laktere bo ng'eny moingo jok mok laktere, kansa jok ma be tiyo tije ma ji wuo mang'eny wanno ko ng'eny moingo jok moko. Kansa
en tuo ma nyalo mako fuon moro amora to kendo ng'eny. Koro wan kode entiere ka, ere gima wanyalo timo mondo mi ngimani obed maber. Wach kacha ni thothgi inyalo thiedhgi mar ariyo. Ranyisi magi ma kineno tinyalo nyaka bed ni nitiere kod kansa mar obo, to kiseneno ranyisi gi ang'o monego bed ni kik isudi. Huyu ni shindo namba 88. Kezeni kitu ni kweli. Mtie nguvu. Hii pesa iko. Kulikuwa furaha kwa sikiza na chapa. Pesa ndio elfu zako na pia hapa ukirudi sana wasalimu sana, waambie tunawapenda sana na wengi waendelee kujaribu, manake wengi kupata pesa. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much wonderful stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great shows. Makes you just want to binge watch for years. Gosh, I'm trying to catch up on single Kiasi. I need tips. Okay, ladies, rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But with the strength of numbers, Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the flood rebuild their lives. Nation, big or small, will make a difference. Let's come together and help rebuild their life. To donate, dial *802# and select to Kenya Flood Funds Drive and input the amount you wish to donate to assist floods victims, or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo ni ranyisi mage ma kidende inene dendi tinyalo chich ni nyalo bedo kod kansa mar obo. To kiseneno ranyisi gi, okang' mane monego bed ni timo? Onego bed ni chomo kanye? Onego bed ni idumori aduma ni kora more mofundore ka? Onego bed ni idhi ir jogo malemo ni lemna uru kora moro rach ka? Koso onego bed ni timo nang'o? Daktari, wantiere kidienye mar ng'iyo ranyisi ma kineno. Kaka na wasewacho ni kansa, to wasebedo kwacho kansa en tuo mabiro mos. To tuoche mag kor be ng'eny. Tuoche ni ng'ato fuolo, tek ahinya mondo ng'ato bed ni dwe achiel pok ifuolo. Inyalo yudo ni wuotho kamoro makata mana moro ng'oro mi fuol. Inyalo dhi kama nitie dust mang'eny, inyalo fuolo. Koro ji fuolo nikech gik mopogore opogore. Lakini kansa mar obo, thoth jok mosebiro ga irwa miyudo ni kansa gin jok mosebedo gi kansa ni kuom ndalo mang'eny. Mokwongo, jok manigi TB. Oseyud kuom research manotim e piny ni Kenya wakani, nus jok mosebedo nothiedhri TB, nus negi kansa. Tithiedhoge ni gin gi TB. Nikech kansa ni biro mokwongo ni ng'ato fuolo. Mar ariyo, ifuolo remo. Koro nochakore gi fuolo, aeto ibolo fuolo. Kifuolo remo, to dendi dhi e pinywa ni, idhi osiptal, ibo pim ni TB. Kogo picha koro imoyr ni tie pi kata nitie gimoro ma donge iye kuchicho, ichaki ga yath TB. Koro thothgi jok ma thiedhoga manigi TB gi. Wang'e ni TB, komi yath TB, wik mar 3 isechako chango. TB
yadheno en very powerful and potent, tiende ni yadhno tiyo maber kabisa. Koro mi tibi ma in ifuolo, dendi dhi, to remi gola gola kifuolo, timuonyo yath kata ichwe yath mar tibi tok ichangi, onego cheki mar tuo mar ang'o, kansa. Mar ariyo, kansa kodonjo to biro miyo koro muya ok donj e iye maber. Muya ok wuog be maber. Koro iyudo ka muchi ng'adore. Jok man nigi asma, iyudo ka in gi asma, tithiedhi to asma nini ok respond ahinya. Ja asma kubiro ga to kore no dendore kabisa, lakini komiye yath onego bed ni dakika 2-3 en ng'ama osechango, owinjo maber. To kibiro ga gi asma ma in ithiedhi to ok ichangi, onego ng'i asma nino. Jok man nigi pneumonia, jok man nigi kansa, kansa ni samoro nyalo dhi ma oketi yo koro lan gima ok donja go chako ka ni na pneumonia dwe ni, pneumonia dwe mar 4, pneumonia dwe mar 6, man bone. Ji mang'eny kendo no gi ramo en akori ne maramo, akori no rami rama seche te ni muonya ko rami ok winjo. Duondwa wawuoyo nikech nerves ma wawuoyo go makonyo e wuoyo wuok e obwongo to dhi nyaka e korwa, koke biro malo. Koro samoro ka in gi kansa ninyudo ka in ng'ama ne bera tido ka samoro koro yudo ka sauti ni ok igol maber. Iwinjo ka duondi chako gware. Mano onego cheki nikech en growth mar kansa ne makelo gik. Samoro jok moko be ok wayudo ka nigi symptom ma chalore kuom korgi, to iyudo mana ni ng'ato biro ni wiyo ochapni. Kansa mar obo ohero ringo odhi obwongo ji kabisa. Kanye mohero ga ponde, kanye mo spread sana. Wasono jok ma biro moter kata mana kaka Madhare, to wigi okethore, imiyo gi yedhe to gi respond. Kigo picha, iyudo ni gimoro dongo e kuro. Kicheko en kansa mar obo. Onyalo dhi e chogo, motur chogo. Onyalo dhi kata mana liver mari oketh liver. So samoro nyayudo ni ibiro ka osenya. Kata iyudo ni in dendi dhi adhiaga tipi mitoko yudi. En kansa. Samoro aneno ka jok moko be biro magin pi emopong'o korgi. Pi nyalo pong'o kori ma in pi kiwuotho tiga magamuya to kidhi hospital tigo picha to daktari ng'isi ni pi. Kin gi pi e kori onego cheki ahinya ne kansa. Nikech wayudo ni jok mang'eny ma pi bedo ga gi pi e korgi, tigolo tipimo to ok yud tuo, igolo tipimo to ok yud tuo, thoth ne bang'e bedo ka gi kansa. Koro nitie yore mang'eny. Jok moko ban matin kabisa samoro mana ng'ut gi kae makuot, glands ma ng'ut gi ema chako kuot nikech kansa no ayie kucho to kelo glands gi kuot. Iyudo ka ng'ato mano bera suddenly ng'ute kuot. To in summary en kineno ka in gi pneumonia mang'eny, TB thiedho to ok rum, pneumonia thiedho ok rum, asthma ni bedo matek thiedho, to chon ni thiedhe ga yo mayot. Onego pimi mondo ng'e ni to koso kansa moro osechakore e kuro mabe complicate tuo ma in gono. E seche mwadhi nyime ni daktari yako en mondo mwayude picha mar obo kod kaka en ga kod air sacs matindo ka. Kwase neno picha mar obo kod kaka muya onego beni donjo, kaka muya onego beni wuok ma ang' no kel ranyisi ka to wabro dok e picha no. Kapok wayudo picha no daktari, adwa ni mondo mi apenje penjo moro ka ani thothne yudo e bombe ka ka nyamburko moko golo iro ma otwere, iro ma bende ok ber ahinya. Exposure kata ka ng'ato osiko environment kata alwora ma iro ng'enye machalo kama iro kidenyni ma bende iro kidenyni no ok ber, nikech iro kidenyni mane ma classify kaka industrial smoke nyalo miyo iyud kansa. Mano ka mtokni exhaust noket ga wuok chien kuchicho, to sama mtoka dhi mbele to muya ma wuok e exhaust go onego bed ni dong' oko kuchicho. Miyo exhaust ok noket mbele mtoka kata wiye kata iye, onego bed ni gigo dhi. Koro ken exposure to nyaka ibed exposure motimore kamano kuom ndalo mang'eny. Yes. Kare momiyo thothne polise makoga mtokni magolo ira ina nini nikech ok ober ahinya kod alwora. Ero picha chana neno ka gisekele maber, koro adwa ni mondo mipim na daktari. Ni wantiere kod air sacs inyalo chung dok. Koro mae kaka fuonde mar dhano chal, mae wich dhano to mae kor dhano. Koro mage en umi, koro umwa ma muya donjo go, ka muya osedonjo to muya kalo
to donje lokro kanyo. Koro lokro en pipe maduong' kabisa. Koro pipe ni ema muya donjo kendo pipe matindo tindo lokro matindo tindo gi. Koro kose donjo kanyo koro lokro go chal kamagi koro muya kalo iye koro kae ma muya dhi makoro muya maler donje manigi oxygen mang'eny to muya maricho mani carbon dioxide wuoke aeto mano kose wuok to kendi iyweyo to muya wuok koro nego beni oxygen donjo carbon dioxide wuok mane kaka tijo boch to kitimo kamano oboyi tiyo maber ngimani ber koro bedo kuonde ariyo onyalo bedo ka muya donje e del to kendo muya wuoke no kate pipe makelo muya no koro kaka ma en kar lokro no ma muya donjo go ni mano kansa ko bede onya bedo kama muya onego donjo e del to wuok e del no koro thoth jok matiyo ga gi ndawa oboyi gi chal kama to kata kansa nyalo donjo oboyi makethe molokre kama mae obo ma healthy en obo ma kineno obo kaka ineno obo mar dhiang' kata mana mar guok en obo machal kamae to en gima igine kama to chalo sponge lakini ma otegno matek kabisa emomiyo ka oboyi olokore kama kata wuotho kinya wuok nikech muyo donjo to muyo ok donjo nikech onego bedni samo yware obelo kaka balloon no to muya donjo iye samo contract no ekogolo muya koro mae en stiff mobedo motegno ma muya ok donjo to muya ok wuogi koro kae kisebedo ka rach to kata mana ywa ndawa kuom higni mang'eny nyalo keyo oboyi machal kama jok matiyo kuome ma smoke ng'eny go obogi chalo kama Daktari moro ng'ato oywa ndawa kuom higni 10 kata odogo weye kapok oywa kuom higni 20 kata otiyo kuonde ma iro machal kod magi ng'enye mokalo to duogo wuok nitiere thuolo ni obo bende chal kod liver ma nyalo ga chango mos koso obo teno obo makapo nono ni ndawa osewang'e iro se wang'e to en na kamano onyalo chango mos onyalo chango mos kaluwore kaka osekethore koro ka iweyo ndawa makoro itigo sana onyalo chango to en gima mos manyaka lakteche ni emomino ka engimawa ot kintiere yudo ka wan gi iro mang'eny madonjo pinje sani iro ng'eny nikech wan gi kuonde mang'eny ma industries mang'eny ma timo pollution golo gigi mtokni ndeke timango lakini mondo okethre kama osebedo ka ifute kabisa nikech mondo ifut sigara paket achiel odiochieng' paket achiel nigi ginadi 20 donge en 20 koro omiyo bende ifute kabisa nikech dendwa kakobo nigi yo ma kata kifute matin to nitie kaka otimo morimo recovery mochang kabisa tiende ni nyaka ng'ato bed exposed kata nyaka ibed e alwora ni kuom ndalo mang'eny daktari nopimonwa kacha ni onge ng'at ma safe ji duto te nitiere kod gigi e dendgi to moko nyalo wuok moko ok dhi wuok omiyo kibi wichori gi chien miwacho ni oyo an aonge ka nikech ok amadh ndawa aonge ka nikech ok ati gi yien kod weche ma kamago nyalo donjo kuom ng'ata daktari thothne mondo mi ng'ato ne ranyisi mani pimonwa cha ma gino osechako chamo boni koso korko chako koso mano osechako chamo boni nikech samo chako no tonge gima ibo winjo to samo osechamo boi eka kore ndo gik ma wacho gite makin ga asma tason kati biyo ka kori chalo ng'ama nigi asma ifuolo tigolo mana remo samoro kata mana koro duondi chako lokore kata mana rem e kori kabisa kata koro donje nyaka oduongo ni mokel complication koro mano osenya kabisa daktari pimna ni thothne diagnosis itimo nang'o ng'ato oseneno ranyisi gi ochuno nyaka ng'ato ne ranyisi gi te koso kata achiel kata ariyo to ne bende ng'ato mana kaka nowacho ni nya bedo kata mana gi tuo mar TB mok changi pneumonia mok changi tindo wacho ni kituo tindo ka tuo ni thiedho maber to kichangi onego cheki mondo gol tuoche moko kaka kansa go nikech nya bedo ni enemo timang'o omiyo ok chang haraka koro diagnosis tedhi hospital kidhi x-ray ma x-ray to sani nitie osiptende mang'eny onge county minyawacho ni onge x-ray x-ray migo e kor jini nyalo chako ng'isowa gimaro madhi marach e kori kanyo ka x-ray otim to oyud ni rach onego teri step mar ariyo mitimo ang'o itimo picha manigi tegno iluongo ni CT scan mano be sani nitie nyaka county hospitals
Aito okego igolo kigolo okego, pimo okego nikech okego no binya yudango kansa no. Kiongo okego to kantie gimomo kuote inyalo gol gi sindan miywago kata inyalo tergi kamera moro mirwako iye kucho ma gol piece mar matin mogole ma timnigo kaka mane timono. Koko magi yo minyalo di mache nikech mondo wang'e ni in gi kansa nyaka wang'is ni cells ma kansa go nie dendi. Kaka ma en koro tenene laktar koro ng'e ni keto picha no to picha no ng'ise kuma in gino nitie to tero sandan to ywayo. Koro mane kaka itimo. Koro koseng'e kanyo itero ne daktari miluongo ni pathologist mang'iyo ni magi cells maber, cells maricho, ma cells manigi kansa. Koke wacho ni in gi kansa no. Koke bang'e no watimo ni staging, ing'iyo ni to osedhi kamoro kata podi. Mar adek thieth kam nikech nowacho ni gin kidienje ariyo. Thieth gi kidienje go opogore. En twak ma ageno ni kamoro amora ma intiere iwinjo ka opuonji kata oyawo wang'e kamoro. Yiena mondo mwaka uyoyo ka waduogo to wang'eyo ni thieth gi thoro chalo nade. To seche ma ithiedhi ibong'e nade ni do thieth makare nikech kidieny mokwongo daktari nowacho ni nyalo yude chon to ithiedhi marach. Ibro ng'e nade ni ma en thieth maber ma en thieth marach. To thieth maber inyalo yudo kanye, thieth marach thoro inyalo yudo kanye. Kik idhi nyakwara Mogi Ajwang'. Dial *487*3# to get this song. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana Ramogi TV. Anang'eyo ni nibo ng'wonona. Ang'o momiyo kidwa ng'wonona? An e nyaminu matin. Possibly this year we will be at 16% from 14%. I want in my term, God willing, to leave it at between 20 and 22%. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni usuru ma jo Kenya chulo pod dhi medo idho e kinde ma Azimio to kwedo chenro mar sirikal masiko medo usuru. If there are those people who are maybe buried, we can excavate. Ji adek luoro nitiere ni owito ngimagi bang' ka lowo osianyore moimogi e gweng' ma Kimende e kaunti ma Kiambu. Gi jogo ma ok ti ma ok ohero tich wadwa nyiso kawuono ni wan gi County Public Service Board wanyalo siani mariembi e tich kijamibadhi. Nonro yango ni jotije 93 e kaunti ma Migori ni kod oboke ma bandia kama moko buora bende oboke magi kelo change.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en ga kidieny ni tiende ni yudo thuolo mar go simu kendo mondo mi penj laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo omiyo ajiwi ni mondo mi go simu nikech penjo bende ing'eyo. Daktari ni wantiere kar biopsy ma bende ikawo piece ichuoyi sindan magol matin ma pim ni en kansa koso ok en kansa. Koro ka abende bibro fweny ni en type mane kidieny mane nikech kidieny wacho ni gin kidieny mopogore opogore ariyo mong'e kabisa to gima tindo koro kosegole gin itime e yo maber matinde lakteche ok tim ang'o chwa gi sandan gibo miyo mi bed ma ok iwinj remno inya chwo kanyo mabed ma onge rem matimnigo maber ma onge rem momiyo koro kik ji luor. Koro koseyud mano mwang'e ni en kansa kokwadhi e step mar ariyo mitimo ang'o itimo ni stage ing'iyo ni to sedhi kamoro koso po en kanyo koro wan gi stage 1 2 3 4. Koro kotiek mano step mar 4 en mar thieth. Daktari wuothe kodwa staging kod kaka stage ka stage chal ranyisi mabiro kod kidieny kata stage ka stage. To kapo ka idwoko yena mondo miya kawi simu. Sawa. Halo, penj laktar Veronica. Penjo laktar niya. Mieke mang'eny ineno ni mon tedo gi yien so gibedo exposed to a smoke no continuously sama gitedo. Koro effect manadi ma exposure no over the years kelo ne mine go benyi mano nyalo kelo cancer kose okelo tuoche mage. Ero kama nenya Veronica wacho kacha ni thothne bang' kinde malach kata bang' thuolo malach tedo gi yien nyalo kelo chandruok. Ponono en chandruok kaka mage kansa ni en achiel kuom gikoso. Ntiere research moma nosetim yo Eldoret kocha mano nyiso ni tiyo gi yien kuom higni mang'eny nyalo kelo kansa nikech ka ine ot to dirisi loro dhoti loro to odiochieng' kodiochieng' itiyo gi yien to yien gi igamo muya kuom higni manyalo mibed gi kansa. Thoth ji bedo gi tuo mar asma. Asma bosayud ni kin gi asma kuom higni mang'eny be mok thiedh maber nyalo miyo kansa. Koro waparo ni nyalo kele lakini ok wanene sana ni kansa ni ng'eny kuom jomine manie dala kucho molo jomine mani town. Koro nene ni mano nyalo bedo one risk factor to nitie ka jonyuol ni nosebedo gi kansa kata asbestos be in go gi gik moko mang'eny koro mi bedo gi kansa no moingo. Koro nyaka covid ne bi piny no change. Tinde wan gi miluongo ni mask kendo ji nong'iyo kode. Koro ber kata ka itimang'o yien tiketo mask to mask be tinde be ji ok ng'eny. Tinde ok en gir daktari kaka chon. Tinde ng'ata nyalo tiyo kode. Yena mondo mi akaw simu machielo. Monica, halo, penj laktar. Awito Monica kata kamano Monica kwa nyalo yudi kendo wabodo kero kamano. Makani tire kod chandruogni daktari. Iro mar makacha. Iro mar makaba ok ber. Iro makato ok ber kabisa nikech kata ka iro no samoro nyalo kata timang'o mimi the unconscious carbon monoxide poisoning. Iro maka ok ber kabisa. Koro ber kata kitiyo gi gigi ber mondo iketo gi kama oko makata ka muya gi wuok muya maricho gi mae kendo kata mae maka wuok to gidhie yamoke to ok ni keto kama ine ot mifundori iloro dhot iloro drisa ok ber mos gigi nyalo ketho oboi. Yena mondo mi akaw sim Chris Chris, halo, penj laktar. Na penj na Chris Odobek. Machiegni Chris. Penj na en ni joma mine kage yaya ndawa sama kana mine motegno machon kawe ka gikude gi iye koro iro bedo ka dok iye to nitie joma iywayo ndawa ka golo iro cha oko. Nitie pogruok sana kaka kansa no nyalo bedo ng'ama kude iye kod ng'ama duoke oko. Penjo na mo man kodo. Joma ywa iye giketho bogi molo jok matere oko lakini kata tere oko nitie moko mabe pod dhi iye lakini ng'ama ywa iye ndawa mene ywa chon iye no orach kabisa. Nomiyo ji bedo gi complication mang'eny kuom lungs nikech en iro cha tete donjo iye kuroe. Daktari ne wang'iyo staging jiswa staging kaka itimo kod ranyisi mar stage ka stage kata kidieny ka kidieny. Okay. Koro stage mondo watim stage nyaka watim ni wang'i dendi te. Mondo wang'i dendi te nyaka watim ni picha mar dendi.
Koro picha chon nitimo gi x-ray to tinde wan gi CT scan to kata nyaka igni abicha auchiel mosebiro pinywa ni osebedo modhi mbele kuom wach staging matani watimo staging gang'owa PET scan. Ma PET scan kin gi NHIF to sirkal chulo nite. Koro PET scan to ber ni nong'iyo dendi no te dichiel. To CT scan ten wagolo fuondegi. Koro stages kanwa kako ng'iso kanyo ni ka oseyud ni in gi kansa mar oboni ma waseneno specimen koro timo ni koro nyaka wang'i dendi te koro wanya ng'iyo kori, wang'iyo liver, wang'iyo choke gi nekech to obwongo nekech kuonde ge modhiek haraka kabisa. Koro ken stage mokwongo pod otin en mana centimeter 3. Koro mae x-ray kitimo to samoro kinene samoro na CT scan ema nyang'isi go x-ray samo nyang'isi PET mani wacho nwacha PET to yude maber kabisa. Koro kobedo maduong' moingo centimeter 3 ma koro udwa bedo kagima lweta kama mano koro iluongo ni stage mar 2. Aito kendo chako timang'o odonje glands mai oboi kanyo kata yo oboi kuchicho in gi nyarung'rung kuro ko nyarung'rungo magi nyanene PET scan kendo nyanene CT scan mano koro en stage mar 2. Koro stage mar 1 koyudie tich yot en itimani operation tigolo kanyo. Ing'ada tigole. Thoth ji chango, jok moko inyalo medi yath matin, jok moko onge yath kendo mitimo. Operation otiekete. Stage mar 2 koro binya gole magol gi nyarung'rungo inyalo chango to nyaka medi yath mar lwedo miluongo ni chemotherapy. Koro stage mar 3 koro chako bedo maduong' kabisa. Thoth jogie yudo ni gin gi chako bedo gi complication no ka koro aka modhi orung'rung manimbalo kanyo orung'rung makanyo no kendo koro oduong' en kata mana x-ray kigoyo to nene samoro nyalo dokta no orung'rung makon machielo cha bose chako ketho. Koro stage mar 4 to mano koro chako sambazo chako dhi onyalo dhi kaka liver mari onyalo dhi obwongo ni onyalo dhi kendo moa koni modhi komachielo cha. Daktari kama intiere kanyo no ema kwayo ni mondo mi akawi sim Christine e stage mar 4 kama koro nyalo dhi mochop nyaka e chuny. Okang'eyo ni kang' ochopo e chuny to koro wadhi loko nying koso. Halo, penj laktar? Hello. Machiegni Christine. Ma penjo. Hello. Dhi nyime wawinji. Nitie jo ndawa. To kogoli ndawa moro misoyo. Ndawa mitimo nade? Misoyo seli. Erokamano ahinya. Akwayo mondo mi gikaw na penjo no kato gikelnwa wabro duoke. Wantiere stage mar 4 dok. Ko stage mar 4 ema koro sewuok onyalo wuok e oboi makuma no chakore ni modhi obo moro kata wuok e oboi ka modhi kuom fuonde mopogore onyadhi e chokeni e chunyi kata onyadhi obwongo ni. Koro kai kwasechopo to koro kada king'ado mapo nitie koro kai imimna yath mar chemotherapy to koro mondo changi to koro changruok bedo matek kwasechopo kanyo. Kata ka samoro changruok nya bedo matek to jok moko nyalo bedo saved gi yedhe ma chemotherapy. Kai to thieth yot. Kai koro thieth chako bedo matek ka thieth bet tek ahinya. Daktari penjo machielo mayudo ka ni thoth ne staging thoro ka thuolo kata nyalo budho matin ka kuom ranyisi ka in stage mokwongo ma samoro pod ok onen maber seche mitimo ni gigi te seche ma pod ipime mimanye ni mitimo staging doge to pod olandore koso mano to timore nikech kata mana stage 1 thoth ji mang'eny onge gima winjo. Thoth jogi ok fuol ok gigol remo ok giwinj olo ok giwinj rem. Koro mano to timore sana to kendo ing'anga ka pinywa ni kin kata gi kadi ma NHIF ok inyadhi e hospital ni goya picha mondo goyi sana kata kin gi insurance ogoya picha to wacho ni ka ipanin gi kansa onego ka wiga 2 to sayud ni en kansa no staging osetim. To thoth ji mang'eny mwathiedho yudo ni ng'ato osetieko dweche 6. Koro kaka system wa mar thieth ka dhi mbele ni ok ber nikech nitie slow motion moro ma slow moro ma gini tim gini cock approval idhika koro en gi slow motion ma miyo jok moko a stage 1 manya chopo kata mana stage 2. Kin kaka pinje mo odhi mbele kaka America gere ka giparo ni in gi kansa week mar 2 wacho serumo wach staging ichako thieth. Ma thuolo ni malo ni ng'ato nyalo chango ka enoko
kipime magi ka gik mitimo to kata wambe ok wadhi marach ahinya wadhi mbele waingo jopinje mang'eny ma jo Afrika. Simu moro kaka pok olal na. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni? An penjo mana penjo niya. Kupo ni tielo matuch, kupo ni wuok kaka pimples, ochako tucho amisho dhi kama chielo, mobedo adhola kanyo, mano bedo kaka kansa. Tielo? Tielo. Wuok kaka pimples hivi, to kitucho to ama, kupo ni tucho to ama kama chielo. Onego dhi osiptal nikech mano gima nene ni dhi to pod duogo onego dhi osiptal mondo laktar ocheke especially lakteche miluongo ni surgeon to ginyalo golo kama tin mondo gipim kata ginyalo cheke maber ma ging'iyo rung'rung ging'eni en tuo koso en tuo monego odhi okaw n'okang' mar ariyo mondo ng'i tang'o matimore dendi. Daktari, awinjo kimulo kidienje mag thieth mopogore opogore, awinjo kimulo kacha yeng'o, awinjo kimulo kacha chemotherapy, awinjo kimulo kacha imulo kidienje ariyo mag thieth. Kansa mar oboni en kidienje ariyo gi koso nitiere kidienje mamoko mag thieth? Nikech kansa mar obo en kansa mang'eny sana e pinje maoko. Koro thieth ne osedhi mbele molo kansa mang'eny ahinya. Nikech ng'e ni pinje maoko gi jogo ema nigi pesa, gin be magitimo research mang'eny. Koro kansa nigi yedhe mang'eny. Thoth ji sani ithiedho gi yedhe matindo biro manyien miluongo ni target therapy. Target treatment gen yath ma tablet ma kimuonyo to dhi mana kuma kansa no nitie. Kendo nitie thieth moro mabe osebiro machien sani ma en itime kaka itimo chemotherapy, iketo yath e lweti to en odhi mana kany ma tuo no nitie iluongo ni immunotherapy. Koro mago sani tiyo kode sana e pinje maoko molo pinjewa ka. Yedhe gi mawacho gi bechgi ok yot. Kaka immunotherapy no dwe achiel pesa ne ma kiyudo yath moa loka yo Amerika kocha en 600,000 dwe achiel. Chon en kata mana 900 dwe achiel. To kiyudo generic ma India gere nya bedo 200,000. Tablet mar target treatment no en 70,000-80 dwe achiel. To kichako tiyo kode onge ni chiemo moro iboweyo. En na gimi tiyo go pile pile. Kuom thuolo marom nade daktari? Inya tiyo kode kuom higni. Tini kibiro ira nadwa keti yath ma kamano nyaka ng'eni inyalo in gi pesa minyalo chamo, inya timo go shughuli gi, ai to kiweyo tibedo gi 100,000 no minyalo tiyo go for higa achiel. Koro 600,000 gi higa achiel en 7,000,000. Koro ken yath machak miyo yedhe gi pod waonge kodgi kabisa. Lakini thothne itiyo kode kuom stage 3-4 gere kanyo. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari. Thuolo tiwacho ni nitiere ga mar chango pono no yude chon, adwa ni mondo na mana matin no side effects kata chandruoge mabiro kotende kod weche mag thieth ahinya chemotherapy kachiel kod weche mag bero kata weche mag yeng'o. Koro thieth mar kansa ok en thieth ga mayot ahinya nikech yedhe mag kansa gi gin gi gik miluongo ni side effect. Thoth ji mathiedho kae nikech wayudo ka gin koro stage mar 3 gi stage mar 4 kaluwore gi kaka healthcare system marwa ni tiyo. Nikech kidhi ni hospital ni ifuolo igolo remo ichaki tibi. Koro ka en kansa to kansa ni medore ga meda. Koro ninya dhi e stage 2 kata stage 3 to by the time akoro wafwenyo ni en kansa en stage 4. Koro chuno ni nyaka wathiedh gi chemotherapy, nyaka wathiedh dendi te. Koro chemotherapy ni gi side effect. To tinde chemotherapy ose improve lakini side effect pod ng'eny. Koro kaluwore gi type mar yath madhi tiyogo boyudore gi side effect, but thoth gi giboro yier nyalo bedo maonge, ng'ato nyalo ng'ok, inyalo ol, ringi chok change, nails gi nyalo change, immunity maro nyalo drop, ibro ol. Thoth ji mang'eny samoro nyalo ni tich ok onya tich kaka odhi pile. Target therapy to gin thothne gin mana gi rash mar skin kata mana jok moko nyalo bedo complication mag diep mar ol, gionge complication mang'eny. Immunotherapy to bende ni complication kendo madaingo targeted therapy ni thoth nyalo bedo gi thyroid mari nyalo kethore, inyalo bedo gi heart attack, inyalo bedo gi dhiewo sana,
inyabedo ni kata mana ibedo gi gimiluongo ni encephalitis, wiyi nyalo kata mana wichore nikech koro thieth gi dwaro daktari manigang'o gi lony lony. makende. Koro ing'e ni one sani you are struggling with the fake doctors, fake certificate. No daktari molony kabisa mong'e kaka itiyo gi yedhe gi, mong'e side effect, nikech side effect mag yedhe gi nyalo tedi moingo kata tuono kabisa. Emomiyo wakelo ga lakteche molony mokalo kaka Dr. Chiengini e chenro mondo bibed kod adiera ni to en laktar mane ma iwuoyo godo. Daktari, thuolo semaya wang'a, twagni ni pod nyalo dhi nyime ni kapo nono nitiere kod side effects, en ang'o monego bed ni timo. Kata kamano adwa ni wagol twagni e studio ka mondo mwatere oko kocha. Ka ng'ato dwa tudore kodi, inyalo yudi kanye, kantiere namba mar simu minyalo miyowa, bende wanyalo dwoko erokamano makende. Koro gima anya wacho ni kansa sani ng'eny, kiyudo kituo ok ichange to onego idhi laktari mondo neni. Koro namba minya yudo to en 0726 nyaka some 98 25 10. Inyalo nuoyo 0726 98 1025. Erokamano ahinya. Awinjo ka director na Obado omako namba no te, iwacho to en bende owacho, manyiso ni oganda wa oyudo namba no. Erokamano. Daktari akaw thuolo ni maduoko ni erokamano makende. Kuom yudo thuolo mondo mi bi wagomba ke penji laktari puonjo oganda wa. Kata kamano kapono nitiere gimoro mani diher mondo bi winj, gochne Dr. Primus entiere ga thuolo mokalo, kata inyalo oro text, obro duoki kata WhatsApp obro duoki mondo mi wayud kaka wanyalo konyore. Ne director na Obado, erokamano makende. Ne producer na Papi Chokoth, erokamano mang'eny. Ne jogo picha mawa antiere kod gi studio ka, erokamano mathoth. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar, ketega mana ka e Ramogi TV wapuonjre malach. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.